Ayo ya, ngato loso kama nakanyesha kidogo. Ngo. Tango. Tie ka ne wuodo. Mana chok duong ne ka ngato. Me ngato tie gima timo. Ok ni chok duong e iwinjo siepa. Buga ok. Tie. Ya, ne winjo winjo Aluoch. Seche moko ne waluore. Ang'a mosiepe bat nyaka miya. To nyaka iduong ne chok. Bingi gik ma chamo miya budhe chok kaka budho. Bingi gik ma chamo. Gima wati dhano chamo ne dondo. Ne dondo. Omera jogo ne wach kit Uganda gi nyinge. Ka ng'ama uso dondo wach ni ma roskoko. Ma moro te luona ma gricha. Ndik nyingo Uganda michamo. Bana gima neno ka Bine. Bedok yele. Bedok yele. To wacho gima duong' Wedok loso. Ng'ama duong'. We monde Inyisa bon. Anyisi gimoro moro. We olo pigo kwangu. Adiyo mwana ni advice mwana. Advice man. We loso ria ina. Ineno kata kopo ni chiemo mang'eny. We loso ria ina. Ineno sami golo fieces. The time you download the fieces. Which Mary bro la. Wait, to di bro chako wacho ni ni ka ndalo cha nuoyo kiango. Ineno kaka dendini. Keep this your body. Chiemo mang'eny to kipiel mang'eny. You put fieces just later. Agolo gima kata na die. Kuma winjo ken ala. Donga mani. Red woman. Kuro deja udika. Inuka. I'm your advisor. You know you are my friend. And I respect that. Don't put your fieces more than how you should. We cannot sunge pielo. Awacho niya. We pielo mang'eny wait mari bro lal. Peto lala. Ai. Yeah.